E kaunti ma Taita Taveta, jopuonjre 7,163 ochako penj margi mar KCSE kawuono maonge ng'ikruok moramora kata obedo ni koth osebedo ka chue gwenge mopogore opogore e kaunti no. Penj gono yaw kar sa 12 okinyi e apise mag jalup County Commissioner mag kaunti no mayudore Voi. Koloso e gwengego, jatend weche mag somo e kaunti no Halif Hirei owacho ni kata obedo ni koth chue e gwenge mopogore opogore, giketo piny okenge mag neno ni jopuonjre otimo penj e lwasi maber kod e bwo arita makare. So far, so good. We have started well here. We have started with the chemistry being the first paper this year. All is set well. I believe it has rained for the last 5 days. It has rained heavily, but for yesterday and today we are a bit fair, and we are waiting more report maybe today from Taita and Taveta, how they have gone through up to this morning. We have not yet received some information, but I believe we can be able to manage. In any case, if there will be any heavy rain, the El Nino, we have set measures in place to mitigate the situation. We have set some institutions, center, where at least we can merge students or we bring them together and they do their exams in the same place, and we can be able to cater them. Chenro mar keyo penj mar KCSE e skunda sekondari nochakore yo makare e kaunti ma Kajiado maonge ng'ikruok moramora ka jopuonjre mohew 12,000 nochako penj go e kuonde timo penj maromo 713. Kowuoye gwenge mag Loitoktok, Commissioner ma kaunti ma Kajiado Jude Wasonga wacho ni nyaka gie sechegi onge midhiero moramora ahinya to mago mikelo gi oula ma osenenore e gwengego. Ogolo siema ne jopuonjre kata ng'ata mabiro temo donjore e kuo mar penj, kowacho ni biro kawnegi okang' mar chika. Kwan jopuonjre manyiri matimo penj no e kaunti ma Kajiado ni malo moloyo kwan jopuonjre ma yawuoyi kipimo gi higni mokalo. Here in Loitoktok and in all the other 12 containers spread in the 8 sub-counties of this county of Kajiado. We have not received any information of any hardships which have been experienced towards the delivery of exams to those centers. Exams is best if you get what you are prepared for, what you have studied for, and they are secured in the containers, and as they leave the containers when they go to their institutions. So cheating does not, we don't expect any cheating because they'll reach the school just about the time for doing the exams. But anybody who is found culpable will be taken through the necessary process of the law. Piny owacho ose kuom rido nengo ngima kendo keto osigo mar usuru e wi oganda jo Kenya. Ma owachi gi jalony e weche mag usuru Bilo Kero mane wuoyo e mbele komiti matayo lalruok